if you don't meet those conditions. To mano no ketu mayot kamano nikech pesa ni the intention was not really to make profit. Nikech government oknedwa ni mondo or loss mane omiyo kata interest rate is low. Intention was to to give you a boost mondo me chuck something to realize a goal in life. And that is the intention. Makade jo okao from the initial point to dokonyo nyaka sani. But all is not lost. Nikech kata sani, as we have said, 24.7 million of Kenyans is almost 50% of Kenyans must embrace this loan. And that's a good indicator. And out of the 60 billion Mosebedo disbursed, only 12 million is in default. Mano is the second problem. Manu biroge this loan. It didn't consider gimilongo non-performing loan and how to come out of it. Because the target manu wawachu population cha. Negi another problem. And the problem is unprecedented economic downturn. Nikech kopone okoyodo pesa modu okony tote monango. Mago are some of the this aslan ought to have come up with cautionary measures and risk assessment mitigation methods. Makopone pesa umi to for any reason saloon mini dwa chakocha okodhi mbele ite monango mondi konye. Aparone gimana wacho kata mna puonjo gini owinjo gibed gi an alternative. Niko poni ngato dhi mane nigi a very good idea mochopo kamoro moko nyal ti wabedo gi backup plan ni to wanyalo puonje ka business mo chako ni marach to wakele business machielo ma is performing so that wamiye kendo loan mondo chakgo makudhi maber koro bro chulo gite. Puonj makamagi ng'ama onego bed ni chwalo ne jo Kenya mar mondo mi gibed kod ng'eyo matut kapok wadhi yweyo mokwongo CPA. Puonj makama ichiwe forum machalo kaka marwa ni. To puonj makama bende ne Sirkal owinjo bed ni chiwo through the relevant ministries. Nitiere gimiluongo ni medium and the SMEs, the MSMEs, owinjo bed ni give programs ni machopo mashinani, machopo paying down at the pyramid. Mondo me dhano puonji kata kopo ne imiyo gi pesa to ging'eyo ni nikech ng'eyo ni nitiere perception bende. Very wrong perception. Nikech kane ochak gi 500 then ngato dhi adhiya to 500 mano be pesa mimiyo ngato ni loan. Perception neno kende osemiyo chunyo jok. Mar ariyo wan kaka joluo bende na wacho kan wacha kugine ni wan kaka joluo waluoro loan. Joluo kabisa joluo mang'eny oluoro loan. To giluoro loan nikech gikawo loan to gitiyogo wrongly. Kikawo loan tiketo in a meaningful and thriving business might as well thought out. It will perform and will pay it. Mago puonj mane owinjo bed ni ichiwo kendo no owinjo bed ni ichiwo kata koponi ni ichiwo through the provincial administration systems to no owinjo bed ni itimo through that. Mak parono gi kanya don wakaw yweyo mokwongo e twak mar chenro mar mbaka oromo kinyi maka